mantiere studio ma Kisumu. Bende ga thuolo ma sirkal nyaga winjo jopiny. George Mbuta arwaki ni machiegni kama mantiere kar kae. Jotend migepe chako tich ayanga. Gin gi ting' ma osekone kanyo kata koda jatelo mochung' ne jotije piny owacho Felix Kosgei. Kono kanyo ni oyo nyaka winja jopiny kendo gima mantiere kar kae en ni utayo migepe weyo makare ka mibadhi oge kendo mibadhi nitiere piny. Diwach ang'o kotenore kod ting' ma jotend migepe ma bende nitiere sirkal mar manywanda ma sani oting'o nyaka jogo ma ok duond bura mar ODM ting' ma gin guma duong' ahinya debed nade jopiny idhi winj wang'ni koso. Erokamano mokwongo tik ago erokamano ne gimotimore lokruok motimore makoro okel kabinet manyien en lokruok maluwore gi ywak mar jopiny kendo en adiera ni kaka sirikal samoro wasebedo ka watimo gik moko ma jopiny ok oyiego. To koro sani kaluwore gi gik mosetimore wang'e maber ni sani waonge gi gimiluongo ni opposition in the house to wang'e maber kaka wuod piny osewacho ni ng'ato ang'ata koro mondo keep watch mondo ong'e nang'o matimore e piny. Gima wadwaro ni mondo piny ni kapok wakelo bills manyien e parliament kaka wadwa wacho under Article 10 of the Kenyan Constitution, public decision must involve public participation. And en gima ber ni sani sirikal koro nyaka winji jopiny. Mane momiyo uneno ka cabinet nobedo dissolve kendo koro wabedo i cabinet manyien. Cabinet mane nitie cha samoro ne gin jok manyien moko ong'eyo ni kaka itiyo gi jopiny itimo nang'o. Tago erokamano ne President William Ruto kaachiel gi Raila Odinga manyo biro moloso cabinet manyien mobedo accepted gi jopiny. Wang'e maber ni kapok the new constitution was promulgated jopiny niyiero cabinet josiasa. Joma ne bete cabinet ne gin josiasa kendo jopiny ne winjo nadiera mago joggi ema ntiere cabinet. After the promulgation of the new constitution koro ne en ni nyaka jomobede cabinet gin professional. Tao jopiny apano ng'iyo gi joggi ma josiasa kata ka gibed gin professional to gin monego bed ni gibete cabinet. Koro sani kaka sirikal nyaka wawinjuru jopiny. Mane message mineno ka president nyodhigo Kisii to nyodhigodo Embu to nyodhigo Murang'a kendo mawuotho godo e piny mangima. Nyaka wawinj jopiny nikech watiyo ne jopiny. We are the servant of the people, not master of the people. Mana kaka Felix Kosgei wache maber ni koro nyaka sani waziri tine gi jopiny. Aparo ni kanye kama wachomo kendo koro wan gi gima nyien nikech ka wang'iyo kaka cabinet mogo piny cha tiyo ni nyaromo gi cabinet minister saa 7 otieno ka en kigechi 4 kata 6 te en king'ora kabisa. Mago samoro ne gik mok moro jopiny. Tang'e maber ni cabinet mobiro manyien ni kwa neno wadwa miluongo ni Mbadi mosebedo e parliament for close to 4 terms. To Yondai and the team in the entire republic ang'eyo ni gineno gimotimore kendo ging'eyo ni they are going to serve the people.
If you fail to serve the people, you will have to go home. That is all the public servant, including the president. Like our main service is the people. Kamano wadwa. George Mbuta kapok aweyi kendo mondo aduog e studio kar ka. Nitie pogruok moro amora madhi bedo kinde ji 11 manoduoki kod ji mamoko manodhi, nikech iwacho ni debed ni ji 12 mane ogol e sirkal kata manowuo kawuok e tend migepe ma pacho kae ema debed ni timbegi ne galagala ahinya mane nyamiyo jopiny ok mor moloyo jogo moduogo sani, nikech moduogo sani bende osebedo kacha ka ikonogi ni nyisruok gi sungruok gi mwandu ma iwacho ni jopiny ema miyogi kokalo e osara magi. Dibed ni machon ka ema richo to modonjo sani gin gi ler ka pamba, koso lokruok mar paro ni obed kuom jotelo gi duto kinde ma gidonjo e sirkal mar manywanda sani en tich makoro ochomogi mag chwalo dongruoge mopogore opogore ne jopiny. Erokamano. Mokwongo wang'e maber ni cabinet gi ne pok oduoki ji 11 joma nyoduokgi to nyotim gimiluongo ni public opinion, and it was because of the demand mar jopiny momiyo giduogo. To kwang'iyo cabinet modhi dala cha ma kato nofail wuon piny kendo ne gifail jopiny, en gima lit ahinya ni inyalo yudo king'iyo pinywa mar Luo ka ne wantie gi cabinet minister ma is in charge of ICT. Tiyudo ka samoro wuon piny dhi romo gi Bill Gates, dhi romo gi Biden, to romo kotimo giluongo ni ocheko fiber optic, digitalization, and all this. Tiyudo ka samoro minister ma is in charge to pogo oduma chiga. Koro magi e ywak mane nitiere, nikech wang'iyo ni wan kako nagi ka wantiere sirikal to sami pogo mwandu ma winjo ka wuon piny oromo gi Biden in America, to minister ma wuodwa tiyudo ka pogo bando chiga. As a community, are we well represented? Is our interest catered in the cabinet? So whatever has happened, and I believe that it is for the betterment of our nation, and we are praying they are going to do value addition to this government. Nikech kama koro wachomo sani wachomo ni koro wadhi e yiero in the next 2 years. Come on. So we will be judged by the work mwatimo na jopiny. Erokamano Mbuta. Kokwatiyo na jopiny maber wabro dhi dala. Emomiyo nyaka watim mana ber marwa kendo nyaka wabolre mana piny mondo wati ne jopiny. Erokamano. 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 Elere yo makare. Kata